Koro Joyce ananene yo mopogore. Ing'eni seche moko wanyalo bedo ni waparo ni jomotelo nwa ong'eyo karok gi kia. Amin kare gi kia. Kiki para ni ng'ata ma seche moko is in a leadership role is aware of gima gitimo. Sometimes gikia kama definition mar empowerment ni enang'o. Gikele akela ne jopiny ka gisekele to giparo ni ka gikele ni gecho ya kuom jotelo iwacho ni mano gima ka mano dwaro joma ni seche moko ok obedo exposed kendo gionge awareness. Koro na wacho kama devolution state ni resources onyingo kony the locality area mar locality ma gintie. Pok aneno in sewinje ng'at mondiki Masai Mara kacha chamoya Migori matie Masai Mara kacha ni koro en kata mane gik moko to do with gik monyingo bedi konyo jo Masai Narok kacha ok inyalo yo mayot gino konyo joma ni kanyi joma ni Narok. Koro wabende rech wacha wadwaro wabede empowered. To kako bedo empowered en ma wadwaro ni mondo mi sirikal kaka sani koro ne jo ODM nige affiliation more e government mar broad based nieri giwe mungo sirikal giko sirikal ni wadwaro ni mondo uwe empower e yo mane wadwaro industries kaluo mane gima dhi konyowa. Namba 2 giwe wuotho gi empowerment nigi miyo ji naneno ka women rep moro miyo jomoko siling 5,500 jomoko no 200 koro gichako complain. Ana wacho kama kisebiro jatelo manye jok moko maniga kili manigi rieko matin manyalo advice ni ka jatelo watim kama ka watim kama ningi wadoro gimiluongo ni sustainability gimitimo no is it sustained bendo nyalo konyo ngima makiny onyingo beni kata ka in gi resources magi titiyo kode mariek mokonyi miwe kokikethe makinyo chako konyo generation matin nade mabiro. Wayuak dala kamora mora ji wake okawuok e Nyanza kenda bro wunya kata Turkana to wayuak ni ngich ok waseyiero jok man gi rieko kod lony e ng'iyo ni to sami do bedo jatelo kuongi bed piny som ni to ere gap manitie to ere kaka de fill data ngono gap okibie bia na do bedo jatelo tiketa gi mede timo koro kose mi tich ni koritel koro bedi ino mboi gi mi timi kia kata gi ma pokitimi kia inintiere the end of the day manyo guns moko hori wuotho timire godo kor gweng chak ya Mount Kenya ka kahawa ya Mount Kenya ka to nitie research manotim mawacho ni e gwenge go mag Migori kochiko Rongo kochiko Kuria ka inyalo pidhe kahawa mage empowerment madwaro wabedi ga analysis minyalo tim to gimiwa empowerment ni gimiwa kodhi matieni ka gimiwa employment ni wanyalo pidho gije chande an koro kadwani mo jatelo mi siling 100 anyalo uso kahawa nani tadhi odangono pesa na iwinjo koro mage gik mage tim namba 2 bende gima wadwani mondo gi empower mogik ene purnia mana kaka Mount Kenya ka iwinjo ka MP mora moyier gima gi fight for kahawa gima gi fight for en mana majan to wan bise winje mbunge mora mayaka luo mabiro ne wacho ni ambe koro watere bill moro muchung kuom rech kata chung kuom tiang podi nekech angono wayiero jok ma o align gi party mama nang no wuoi bange waling